Ya koramo giro kamano kumiyora mogi TV ne weche manyien e chenro mar oimore wantiere kod mathoth moikoni odiochieng' ma kawuono jotend migepe mopogore opogore ne odadho gi chenro no bedo nade magi to kod mamoko mathoth magi weche mawamiyo pek. It is now the work of the independent police oversight, the issue of justice for excess use of force. Kithure Kindiki, Alice Wahome gin moko kuom jotend migepe mogwel ma ochopo e nyim od bura mondo radhogi e dok e lemo mag telo ne migepe. He cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM. Tunataka kufagia hiyo nyumba bandala ya kutoka kutengeneza ingine. Moko kuom duond buche mag Azimio kero badgi ne ODM ka gidwaro ni wuog owene gi thuolo kuom tiyo gi piny owacho. Jotelo dwani mondo ochok oshuru maduong', corruption nitie, to pesa malong'o kuma pesa nitie malong'o bende ok nen. Bang' do ochungo chik mar omenda mar higa mag 2023, piny owacho dhiso wiye kanye. Yakono kaka pili tudri kodwe namba wa matudruok mar 336 yudwa achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mara Mogi TV kama bedo kawa goyo kod mbaka imiya pachi weche mopogore opogore ma wakelo ni gilak seche gi nyinga Uchengi Manuel jalo komaro ne Belinda Dhiambo bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jatend migawo mogwel mar arita ngire Kithure Kindiki onyanore ni ok onyal ting'o msalaba mar ji moyo 60 mano bilo chielo kod magina kawacho ni mano en osigo matendo bila mano telno bila e kinde mag ng'anyo kendo rakore gi ng'anyo. Kindiki ka ochung' motegno ni tij jatend migawo en biro kod chike matayo chenro mag bila ma ok miyo bila chik ewi kaka onego giked kod jong'anyo kawacho ni mano en tij tendo bila. Kaka jafamo marwa Kristo na leronwa komiti no bende ogoyo kogno jatend migawo mogwel mar lope Alice Wahome kod Soipan Tuya majolweny. Professor Abraham Kithure Kindiki emane oyawo pap e chenro mar keto jotend migepe mogwel 22 e ratil mar ng'iyo ka bende gin kod kilo madwarore e chwalo agenda mar Kenya Kwanza mbele. I, Kithure Kindiki, do swear. Kuom thuolo mar ariyo, Kindiki ochopo e nyim komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula e bwo dweche 21 mar nyiso twang' mare ni ene mang'ute pod oromo kod jok matelo ne weche mag arita kwe mapacho kae. Mr. Speaker, sir, I've been consulted for many organizations, including UN agencies. Kindiki ong'wano thuolo makamano mar duoko josiasa mag Azimio, rowere mag Gen Z, kod riwruoge makedo ratich oganda, mosebedo ka wacho ni lwete opong' kod remo mag ji mohewo 60 mane obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod loch mar William Ruto. Gichir maonge mbalo wang', Kindiki onyiso kweth mar Wetangula ni ne ok onyal gwetao nikech ne ok ogolo chik ne obila mondo ochiel jong'anyo kod magina ka olero ni tend obila ema onego ting' msalaba makamano. And nobody asked the minister to resign because ministers don't instruct operations, they instruct policy. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional or illegal. Ka opimo wach makamano kod cheno matemo nego jatend piny machon mar Amerika Donald Trump e kinde campaigns jumbe ariyo mokalo, Kindiki onyiso komitino ni jatend obila mago kwach kich mar piny Amerika emane ogwetao ma ok jatend migawo mar arita kwe gino ma omiyo bende dak ogwetao ne ketho mag obila e kinde ng'anyo. The honorable members said that the director of the Secret Service resigned, but also drew a parallel and said our IG also resigned. The minister did not resign in the US. I don't know why the Kenyan minister must resign. Jokanyo mag komitino odhi nyime kod keto Kindiki e tago maliet ewi medruok e mwandu mage gi $150 dweche 21 bang' bedo jatend migawo mar arita. And when you are here for the approval hearings in 2022, after all those many years of working, your wealth was at 544 million. Now, 2 years later, your wealth now is at 694 million. That is a whopping 150 million shillings more. Maybe you could explain to us, is this increase
probably related to the office that you hold. It would be important for us to know. Kindiki olero ni medruok makamano obiro kaluwore kod gope mag kambi mare mar okil manengo e kinde mane ogwele ka jatend migawo mar arita. 2 months after I was appointed, one of the clients paid a significant amount of legal fees, which had been pending. Other than that, I do small businesses and so forth and so on. Ngur ewi opande manyien manyasa ni bende onyiedhore e kinde ma jokanyo mag komitino ne dwaro ng'eyo gima omiyo opande manyien onego bed ni iloko bang' higni 10. Komare, Kindiki oyango ni opande manyien nigi lony manyasa ni mideno ni microchip ma itimone lokruok bang' higni 10 e piny mangima. The third generation ID is a technology card, and technology keeps on growing old, and therefore that's why we have a 10-year period, and that's why even passports, they normally have a time frame. You cannot have a passport for life. That is the idea. It is not to punish Kenyans. E komachielo, Kindiki opwoyo lokruok mane okelo e migawo mar ndiko jopiny, gino ma osedwoko piny ndalo mag kawo obok mag wuoth kata passport. Ne ochiwo singo ni kaluwore kod lokruok makamago, jopiny dhi yudo passport magi bang' ndalo 7 kochakre odiechieng' ma kawuono, kendo yudo passport e bwo ndalo 3 kochakre chak dwe mar 11. We are issuing passports within 7 days, starting 1st of August, today. Our next deadline is therefore to bring the passport waiting period to 3 days by 1st of November this year. Bang' Kindiki, ne en thuolo ma jatend migawo mogwel mar lope Alice Wambui Wahome mar lombo jo od bura mondo odwoke kom makamano mane otelo ne kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Wahome bende oyudore kama diny ewi paro mar chik mar juogo jopiny osuru ewi lope mag anyuola magi. Provision that we had brought to do that. What raised maybe concern is the proposal to levy some charge or some fee on freehold ownership within our cities. Wahome osingo marakore aching koda chudhe mayako lope mag serikal ma owacho ni tudore kod apisas mag serikal e migawo mar lope. Rosalinda Soipan Tuya bende ochopo mar duoko penjo ewi lony mare kod migawo mare manyien mar jolweny poni od bura opuodhe. Chenro mar goyo kogno jotend migepe mogwel dhi nyime chieng' tich ang'wen. Profesa Abraham Kithure Kindiki, Rosalinda Soipan Tuya kod Alice Wambui Wahome dhi ng'eyo chal mar gi juma manyien ka gidhi dok e sirikal kendo bang' komiti ma otelne kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula tieko chenro margi mar goyo kogno jotend migepe duto mogwel kendo chwalo ripot margi ne od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Eten migawo mowale migawo mathieth Laktar Deborah Baraza kod nyawadgi masomo Julius Ogamba odadho gi kawuono kod komiti mochung'ne wele od bura mamalo. Deborah nolero ni obiro tiyo kod lony manyasani kod twak gi jokanyo e tayo migawono gino mano keto e chuny jo od bura. Kamano bende migosi noyudore tago maliet sama ne otemo duoko penjo ewi chenro ma en go mar bero lai mar somo mar CBC. Simfros Okinda leronwa kaka chenro madadhogi nodhi nyime. I am a wife, a mother, and has 4 lovely children. I'm also a twin. Mano Laktar Deborah Mulongo Barasa kolero nonro mare ne komiti mar od bura mamalo mochung'ne chenro mag gwelo. Deborah manowal mondo kaw kar jatend migawo machon Susan Akumicha bende olero ni en kod jaode gin kod mwandu manengone romo $452. Deborah bende nolero ne komiti no lony mar adiera mar higni 18 moseyudo ka otiyo e sekta mar thieth e pacho ka kod e pinje maoko. I have a vast experience in terms of policy advice, strategic direction, technical advice, and clinical practice. I have worked in the public sector as well as the private sector. Kato bedo ni jo od bura ne mor kod lony mare, thothgi ni kod to ka bende obiro nyalo tayo migawo mar thieth kaluwore kod achiedh nade matama ma ogoyo tach e migawono. What are the measures you intend to put in place should you be approved? One, to curb the theft that has been witnessed in NHIF. One of the ways is using a digital platform that will reduce the human-to-human interaction and will be able to monitor challenges. And this
needs to be implemented, first on a phased approach, but ultimately at a national level. So how do you intend to make sure that health is really devolved? So again, a consultative approach. I believe we need to involve the national team as well as the county government to have open dialogue and come up with interventions. Through you, Chair, I would like to address the issue of corruption by honorable member. Again, a consultative effort. The various stakeholders involved, the National Technical Working Group, the PSs and DGs, to understand, to conduct a situational analysis and see where the gaps are. Jod buro nyiso ni ogimor kod ngich mare duoko penjo ewi kaka ochano tayo migawo no. But as I listen to you, I'm not hearing you enunciate or really bring out policy issues apart from consultation. I think the health sector suffers from real strong policies that can drive the sector so that we have all these issues, these strikes and everything else really not in place. I want to hear from you your management skill. Or now you'll transit from that set mind of a straight line of thinking, and no wonder you are telling us every time consultation. Here, it is whereby the law applies. The law which is applied at KEMSA is not the same law which is applying with the doctors, enumeration and hiring. Komachielo Julius Ogamba benene oyudore kama tek mar temo lero chenro ma en godo e bero lai mar somo mar CBC. Where will the grade 9s be? Will they be in senior secondary or will they still be in junior secondary where there are no classes? Because there are no JSS teachers, there are no interns for that matter. The shortage that will be there then comes to 5,000. This 5,000 then we have to do a systematic check to find out whether the adjacent schools where there will be no Form 1s, the children can go and study in those particular classrooms. There are schools that are 20, 15 kilometers apart. So if you tell us that you will have some kids taken to a school neighboring where they'll be hosted, then I can tell you it's going to be very impractical. Mana kaka nyawadgi mar thieth Migos bende ne olero ni obiro bago twak kod jokanyo e yudo duoko ne achiedh nade mokwako migawo no. I will offer leadership and hold discussions and consultations with each and everybody who is involved in the sector. For example, with respect to not having enough classes so that the children can be in school, the year 9 children can be in school in January, is an immediate problem. So that's a problem that takes priority that we need to look at and solve. Chenro mar puodho jotend migepe mamoko pod dhi nyime. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfroz Okinda kuom lipodno ka wadhi nyime. Wabang'eyo mago bende pod notimore kotenore kod weche mago mag goyo kogno jotend migepe mopogore opogore ka wadhi nyime ni chenro madayo dho jotend migepe mogwel kawuono ne onyuolo nonro manyiso nengo mwandu magin go. Nonro no yangore ni thuolo mar dweche 21 jotend migepe manogwel e higa mag 2022 kendo chako gwel kendo oyudo medruok mar yuto margi ka bende gilero ne od bura ka giyudo mwandu go. Jafama marwa Efi Nyakidi lero jatend migawo mogwel mar Rita Kithure lero ni e dweche 21 oseyudo medruok mar shillings milion 150 e nengo mwandu mare. So Ipan Tuya kod Alice Wahome bende olero maggi. And is the police e nyim komiti mar od bura ma puodho gine lemo mar jotend migepe, Profesa Kithure Kindiki ne oketie tago maliet mar lero nengo mwandu ma en go. Ma en penjo machal gi mane openje e tielo mokwongo kane idayo dhoge ne lemo mar migawo mar arita e higa 2022. E duoko mare dwe mar 10 higa 2022, Kindiki ne oyango ni ne en kod mwandu ma nengone duto ne romo shillings milion 544. E gwelo matinende, Kithure Kindiki oyango ni mwandu mare omedore kendo ochopo shillings milion 694. What is your worth? 694 million. Mano medruok mar shillings milion 150 e thuolo mar dweche 21. Jood bura ochwalo penjo kaka medruok makama obiro. E ler mare, Kindiki owacho ni en kod udi moriwo ma Nairobi kod Tharaka Nithi maduto nigi nengo mar shillings milion 190.
En kod lope manengo giromo shillings million 235, keno mag bengi kod aguche saga kata SACCOs. Bende oyango ni en kod geche manengo giromo shillings million 17 koriu. Kata kamano, nonro mar gechego ne rik okopedhi listi mane ochwal e od bura. And I forgot, Mr. Speaker, when I was filling in, I forgot to add higher vehicles of about 17 million, which are not part of that report. Kindiki maeno kil Kamaloka, wacho ni kambine mar okil emanyuolo ne yuto mathoth, kata odoko ni eno wuon sani okoti kanyo achiel kachiel. Osara mar Kindiki madwe kadwe dirom shillings 950. Kindiki owuon to mako chung motegno ni onge orak mora ma osetimo gi sirkal. Alice Wahome nyocha ochako gwel kendo elemo mar jatend migao mar lowo, kendo od burano odayo dhoge ka wang'ni olero ni nengo mwandu mare ochopo shillings million 327 kipimo kod higa mar 2022 mane onyiso od bura ni mwandu ne en shillings million 218. Manyiso ni e thuolo mar dweche 21 ma Wahome obede e apis kapok ochunge tich, mwandu ne omedore gi shillings million 109. Medruok mar nengo mwandu Wahome ka opogie dwe ka dwe duto romo million 5.2. Wahome lero ni mwandu no oriwo en kod wuon pargi, ka bende olero ni gin kod udi mamiyo gi yuto. Olero bende ni nitie jagowi mane ochulo gi gowi mar shillings million 14 e dwe mar adek higani. Soipan Tuya ogwel elemo mar jatend migao mar jolweny kowuok e migao mar aluora mane oyiere motelo. E higa 2022 ne oyango ni nengo mwandu ne romo shillings million 156, to sani mwandu osemedore nyaka million 243. Mae nyiso ni e thuolo mar dweche 21 mwandu Tuya osemedore gi shillings million 87. Mae dwe ka dwe nyiso ni oloso shillings million 4.1. Penjo pod nitie e wi tut mar wach ahinya to kaluwore gi kaka luasi mar ohala kod ochumi osebedo e pacho kaendi, kendo kembe gi ohelni mathoth osegolo ywak e wi lal magiyudo. Dibed ni jotend migepe ma ogwelgi oseyudo ohala kata e luasi ni. Kopogore gi Kindiki, Wahome kod Soipan, jotend migepe mogwel e thuolo mokwongo bende oyango mwandu gi. Dr. Deborah Baraza ma ogwel ne migao mar thieth wacho ni en kod mwandu manengo ne romo shillings million 455, ka Julius Ogamba ma ogwel ne migao mar somo wacho ni en kod mwandu manengo ne romo million 790. Adieri mar wach ni e kind jogo mogwel kod migepe mag sirikal manono hie kaka mwandu mag jotelo donjo to kod od bura bende mapuodho gi ne lemo mag telo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Dhano nyaka yang kaka ne giyudo omenda to kod wacho ni mwandu magin go eka mondo mibed jatend migao. Waboluo mano machiegni. Biro chuno piny Kenya mondo med olo gope kowuok e pinje maoko matayo chenro mapacho ka bang' doyango ni chik mar omenda mar higa mag 2023 ok owinjo dhi nyime gi tiyo kaluwore ne okete time tok chik. Mabiro bang' oganda jo Kenya kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mag 2024 mane geto medo osuru kama biro chuno mondo ti gi chik mar omenda mar higa mag 2022. Lydia Okeyo notwaki moko kuom jolony malero kama okang' makama keto e piny Kenya kaluwore gi medruok nengo mar ngima. En ng'eto manyogol chieng' tich adek gi doho mar appeal bang' piny owacho nochwalo ywak mondo mi yiene chik omenda 2023 no otigo e taw chumi ma pachoka. Jong'ad bura Catherine Maminoti, Agnes Murugor kod John Mativo nowacho ni moko kuom okenge manokawo gi piny owacho mar dwaro medo osuru ewi moko kuom mwandu ok oluwore gi chike mathurka. Bende chenro mar kadho chik omendano ne ok oluwo dwaro mar chik. Jalony weche mag ochumi Abraham Ochieng wacho ni kaluwore gi okang' manyo doho kaono biro chuno piny owacho mondo mi ohol omenda kaya pinje maoko mar yudo omenda manyalo siro budget ma piny Kenya sani ni godo. Nitie shortfalls ma government nigo in terms of revenue collection to budget pod duong'. Koro okwanyal meet expenditure ma government of project pesa mane onego gichok about 256 billion. Koro it means ni serikal nyaka dhi giboro kendo pesa mondo gi meet deficit no manitie budget kaka en. Ochieng wacho ni biro chuno piny Kenya mondo mi oti gi chik mar omenda mag 2022. Gino mowacho ni dhi keto piny Kenya kama tek kaluwore ni nengo mar ngima sani oidho kendo kata mana budget mag 2022 oket kod mano ma higani. Finance Act en act ma biro amend other existing laws. Koro
existing laws go ema bedo amended gi finance. Koro it means ni kata ka court wacho ni ma 2023 ni obedo invalid, which means ni pod nitie amendment mano team previously kaka ma 20 gi finance act ma 2022. Koro mano ema dhi dong. Bende ne watwak gi Odhiambo Ramogi, ma en jalony e weche mag uchumi, malero ni biro chuno jatend migawo mar omenda madonje apisi mondo many riekni moko mag dino tuchi ma pesa jopiny lalgo kaka yor kungo omenda manyalo konyo tawo piny Kenya, kata obedo ni piny owacho biro medo choko osuru mamoko ka oya ir jo Kenya. Ere kaka onya winjre gi jogowi mondo omiwa ndalo ma pod ng'eny nikech okwan kama wanya chulo gopego te. Ethiopia no nyocho default, Ghana default, Zambia default. Wan bende wanya dhi e yorno ka the situation continues. Koro ntiere winjruok moro manyako dwar kacha mar mondo default kik bede to orang kaka onya konyo ka. Ni jotelo dwar ni mondo ochok oshuru maduong', corruption nitie, to pesa malong'o kuma pesa nitie malong'o bende ok nen. Ka wanya bedo gi multi-sector approach magiwacho no gi dialogue mo malong'o mwanyis gi adier ni ukawo pesa, ukawo ushuru to utiyogo gi mondeu to ok utimgo gimonego bed ni utimo. Apani jo Kenya will be more than willing to pay ushuru. E twak margi ewi ng'eto mane ogol gi doho, moko kuom jood bura noseyo doho kuom donjore e chike ma od bura temo loso mar bero piny Kenya, ka giwacho ni moko kuom chikego kadhi bang' dwaro pacho ganda jo Kenya, ka giwacho ni okenge ma doho kawo medo mana duoko piny Kenya chien. We must be the guardians of our constitution if the judiciary fails to be the guardians of our constitution. Because parliament is the law-making body in the country. If the judiciary desires to be the lawmakers, they have the option of resigning from the judicial seats and come and run for parliamentary seats and come make laws in this house. I don't know whether it is what Honorable TJ Kajwang describes as judicial dictatorship, or it is judicial overreach, or it is people in their fantasy world imagining now they can be anything. You can be a judge, you can be a lawmaker, you can be a president. If you want to be a president, run for president. Uganda jo Kenya rito neno kenge ma piny owacho biro kawo mar yudo omenda matawo piny Kenya kaluwore gi budget ma higa ni e kinde ma Uganda jo Kenya ok orwako meto mag osuru kaluwore gi pek mar ngima. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Duond buche maloso Azimio koro dwaro mondo tim lokruok e tend riwruogno bang' gwenyore paro kod ogai margi mar ODM Raila Amolo Odinga. Ka giloso lok tich ma New Nairobi, jotelogo koni ok ochuno mondo gibed e Azimio. Ka gikoni ODM ok nyal bede piny owacho, to kendo ODM no bende emo mako lemo mag duond bura mago piny owacho kogno. Walter Nyambaga lero mathoth. Unaweza kuwa kwa serikali na kwa upinzani at the same time. Haiwezekani, is untenable. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo vile tutatatua hiyo, utuachie hiyo sisi kwa hiyo mkutano, na tukishindwa kutatua basi sisi wengine tunaweza toka. Sio tumepandwa huko, sisi si mbegu ama mti tumepandwa. Tunaweza kutoka. Kwa hivyo tuachie serikali hiyo Azimio. Ikifika hapo tutawachia serikali hiyo Azimio waichukue. Chukue hiyo njina kama ndio iko na muhimu sana. Echal mar Azimio gisani kendo nende ka gima wayo jogore gi lak ka duond buche mamoko mag Azimio dwaro ng'udho oko ODM. Na tunataka kufagia hiyo nyumba badala ya kutoka kutengeneza ingine. Na njia ya kufagia ni kuhakikisha kama kuna mtu ambaye anataka kuwa kwa serikali aende awe kwa serikali. Na tumesema iwezekani uwe ndani ya serikali na pia uwe kiongozi wa upinzani. Hiyo haiwezekani. Jokono sebedo malit kendo jokanyo mag Azimio oramo ni nyaka tim lokruok e tend riwruogno. We will definitely make changes in the leadership of the coalition, and we're in the process of formalizing that, because he cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM. Magitimore bang' bura moro mar jodito Azimio nyobede kindo Odinga kod jodito go. Seche 15 bang'e jotelo wuok ka yweyo muya maliet kendo koni weche manyo Odinga leronegi. Okomorogi kendo okonyong'ogi makare manyiso ni onge winjruok kaka ODM
oyudore piny owacho. A solution, Linda invited us for a consultation to brief us on issues we've been asking. And we were given explanations that did not satisfy us. And William cannot go by us going into government. Our going into government or any of our constituent party going into government is helping William remain in government for a longer period so that he can occasion more pain upon Kenyans. You are a leader of a party in opposition, you are a leader of a party in government, you have a new bride, uko bele, unaangalia, unaenda pande hiyo. That is not something that is tenable in our current situation. Jotelo go koro dwaro ni mondo duond bura mar ODM owuog e riwruogno ka gikoni onge kaka chamano odonje sirikal to bende omako lemo mag od bura maketo sirikal tesre. It is totally untenable for you to be in government and then to check the same government. Even to check your own colleague. Even to vet your own colleague. I want to tell those who wish to join government that they are free to leave Azimio and join the government, but you cannot be both opposition and government at the same time. Komachielo jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende omedo tielo wang' adhola ka onyiso ODM mondo owuog oko e ler kendo nyiso kama ochung'ie. For us, the position is we should not cannibalize multi-party democracy. That was our number 2 agenda. Jakobo Kajwang' wendo ber gadek. Odiochieng' mar adek inyal siemne yo kata miye gembe mondo dhi odo. E chal mar lwasi riwruok mar Azimio, kama duond buche molos Azimio temo wacho ni wuogi kata wawuogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag gwelo put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC ochopo e doho. Duond bura mar National Liberal Party odonjo ne riwruog siasa mar Azimio e doho kuom rem chwalo nying jatendgi Laktar Augustus Chalo Muli e aput mabiro gwelo commissioners manyien. E burano gise Azimio kuom chwalo nying Laktar Koki Muli e karan mar Senate kado ogolo ng'eto ni burano mipek madorore kendo ibiro winje tarik 15 dwe ni mar 8 kae thuolo ni to chenro mar chwalo nying Azimio ne jatend piny ochungi. Jafo marwa Cleophas Oluoch ni giler mathoth. Ywak mar duond bura mar National Liberal Party ochopo e doho kendo ng'eto ogol ka chungo Azimio kik chwal nying jal madhi bedo e aput ma owinjore oyier commissioners mag IEBC. Motelo jumani, duond bura mar National Liberal Party nyocha onyiso ichwang' margi bang' yangore ni ogai margi Dr. Augustus Muli mane oyombo e yiero mag jokanyo mag Azimio mondo obed e apudno. Ne weche olokore kendo idwa gweny mondo thuolono mi ambassador Dr. Koki Muli. Ywak margi maduong' en ni nying Augustus Muli ne okochopo ne karan mar Senate. Giyango ni Azimio ne ochwalo nying Koki Muli kaka jal mabiro chung' e lo duond buche matindo e aputno. Ne wadhi e yiero tarik 26 Machakos kano semiwa notices magimoro mara ne otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Kialu Muli main party leader mar National Liberal Party ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents karka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IEBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manutimo Machakos noendo ni oken yiero magin gi yango. Kaluwore gi oboke mane Ramogi TV oneno, yiero ne otim e yorno mar ombulu kendo jochung' ariyo magin Augustus Muli kod Koki Muli ne nitiere. Ombulu ne ogo kendo jokanyo maromo 23 ne ogoyo ombulu. Kuomgi, Augustus Muli ne oyudo ombulu maromo 16 ka Koki Muli ne oyudo ombulu maromo 7. Oboke mar gwelo ne okete nying Augustus Muli. Azimio la umoja e oboke margi yango ni ne giyiero Koki Muli nikech chwo adek noyiere lemono kendo kaluwore gi nonro margi ne giyango ni Augustus Muli ne onge gi lony madwarore mar bedo e lemono. Do winjo ng'ur mantiere kendo kete kaka achiel kuom buche monego winj mapiyo piyo. Do bende ne ogolo chik ne jogo machwalo nyinge mag jokanyo e aputno. Do ogolo chik ka chungo Azimio gi Political Parties Liaison Committee kuom chwalo nyinge ji ma ogwel maonge jokanyo mag National Liberal Party. Burano ibiro mul kendo tarik 15 dwe ni mar 8. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.
Kaka achiel kuom yore mag kedo gi chudhe lope kendo medo yot e chenro mar loso oboke mag lowo, piny owacho geto chwalo chenro mag kor gwenge mondo mi ochiw yot ne jopiny mar yudo fungruok kod konyruok nyaka gi sani. Chenro ni dhi chaka yange kar chung' od bura ma Seme mantiere kaunti ma Kisumu. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. E romo mar baraza mane okelo kanyakla jogweng' kod jodito e apis mar lope kaachiel gi ruodhi kod jolupgi kotelnegi gi jalup komishona ma Seme, jopiny nochiwo ranyisi mag pek magikale e kinde magiloso obok mag lopegi kendo somo paro e kindgi giwegi kod apisas manoyuoro e nyasino kaka ginyalo yudo chenro mag apis mag lope machiegni kodgi. Gik malandgi tek nikech land office kanyo ok inyal donjo direct. Nitie joma teri kama, alafu koro kwaduoge ground kae nitie surveyors moko matindo honore ground ka ma nitie jogweng' matiyo kodgi. Iyudo ni gin magi survey land ka to ng'ato biro mna buogi ni ng'eni ma puotha to lwenyo chakore achaka. Ma puotha to lwenyo chakore achaka. Koro ok gikony ji e yo moro maler. To gima very important ni kigolo pesa onego miyi receipt. An asetimo transaction manyaka yudo title deed makata receipt ma pesa nago. To gina pesni madhi to receipt moro ma ka land manyisi ni mai pesa michul unless ni dhika advocate. Dwakwa sirikal ma in charge now mondo offices mag sirikal madil gi weche mag lowo okel machiegni gi jopiny. Ranyisi samwa bet kane kidwaro wach ma lowo to nyaka dhi Kisumu. To en office ma serve almost 7 sub counties. Kuro pong samu pong no te chudhe yudre kuro mang'eny. E twak makende gi Ramogi TV, jopiny nogano midhiero magiyudo e lweta chudhe mago mag lope e kinde magitimo limbe e kar log tich mag apisi mag lope mantiere chuny boma ma Kisumo. Gilero kaka kinde mathoth gilalo omenda makore lach e seche magimanyo oboke mag lope. You don't get a receipt. Ok nyisi ni gini wholesome lien kama ena kel 20,000 kel 10,000 to guma pesa gidhia biti mang'ono ikia. E surveyors gi bi kia ni gin mag sirikal ikia ni nikech onge kaka inyalo find out. Mondi donjo office cha bi ok yot. To be ki donjo office no be pod gin na the same people nikech it could be ni gin gi tudruok outside, we don't know. Sami dhino be process no kitiek sana. Inyalo wuotho office ma land kata 30 times. At long last you end up gino be okolosre maber. Kwayo mara mondo avoid chudhe ma hinyo jopiny. Jopiny go bende noyuago nengo ma piny owacho yando medo ka gidwaro ni duoknegi nengo go piny kaluwore gi midhiero magikale kaachiel gi pek mar ngima e kinde ma bende ne ginyiso morgi gi chenro mar cholo negi apis lope machiegni kodgi. Weche mag search ne watimo gi siling 500. Sani winjo makia na 1,000. Nang'o? Ana dakwa ni mondo japiny yud protection malong'o weche mag lowo. Gikel offices mag lowo machiegni gi jopiny ma japiny ok travel long. An wagombo nokelnwa services machiegni mondo koro waneno wanyalo layas gi chife wato okay ni miya barua adhigo ka okonya kama nikech for you to get a title deed nyalo tieke kata 1 year an kata gimoro ma pod hang. Magi duto timore ka koro singo makende mochiwne jopiny gi registrar mar lowo e kaunti ma Kisumo. En ni midhiero ma jopiny osebedo ka kale mar yudo oboke magi mag lowo chutho to ne jodongo koro biro bedo gima wich biro wil godo. KDC nyalo miyo office mo matin koro gik moko kaka titles, gik moko kaka applying for search wanyalo timo kombewa ka, then wating'o gi tero gi Kisumu, timo Kisumu, then iduoko gi, then ubiro timo nade? Ukawo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Sharon Ong'ao kuom report ma weche mag oboke mag lowo to kod kaka idwaro mondo giyud kony. Erokamano bende Gideon Ndaya wacho ni Amar Oogo Kabondo ka entiere Kajiado wacho Ramogi TV ler kendo puoch gi pak ne Ruto kuom nyando opposition e lemo mag migepe. Erokamano kuom kete e Ramogi TV godhiambo masani. Na pelungre ni Adhiambo Breda ni ndiyo makaro Chieng' Emmanuel weche manyien chopona makare gima wuoro ni jotend migepe omenda gi medore mapiyo manade. Onge wach aisudo. Erokamano Adhiambo Breda kuom ote ni Jimmy wacho ni entiere gwenge mag Mombasa kendo mor kaka weche manyien chopone gi lak seche gi
e gwenge mag Mombasa. Bismarck Odhiambo Jalego Benisa Nuching Manuel aneneo makare na ntiere gwenge mag Pwani. Weche mag jotend migepe to kod omenda magin go mako dhok pesa kara nyuolore mapiyo kamano kuom kete Ramogi TV to kod paro machal kamano kwana mga juang kikidi mabor pod ntiere kod mathoth moikoni chenro mar Oimore. Mtoi wako anataka kuwa the next football star, anataka kuwa the next Messi ama Ronaldo. Opportunity ndio hii Shabiki.com inataka kunacha football talent ya underprivileged children in the country. In partnership with Aegis Academy, tunatafuta watoto talented between 5 and 11 years. Watoi wako na love, passion na skills hatari for the game of football. Mtoi wako ana fit hii description? If so, tuma a 30-second WhatsApp video of him or her akishowcase skills zake hatari kwa 0702-163-163 na atapata chance ya kuwa enroll for a fully paid annual sponsorship at a football holiday training program during the school holidays. Shabiki.com, nurturing skills and talent. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomahero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Erokamano kwa Ramogi kumedo kete Ramogi TV wadhi nyime ten loch nange gwenge mag Suna West County ma Migori ochako timo pedha ne nyithindo matimo andaswekre boma ma Migori ka bende gichiwo siem ne jonyuol. Pedha ma kama biro e kinde ma ywak nitie ni kwa nyithindo mathoth uso mwandu mopogore opogore moting'o ouru bag nyaka seche ma onego bed ni gintiere skul. Jojuma miyo mathoth. Kwan nyithindo ma uso mwandu mopogore opogore ma oting'o gigo ma ichamo kaachiel kod mago ma ok cham kaka ouru bag osebedo ka mede bombe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Nyithindo gi mathoth gin bende e skundego mag primar yudore e bombe kaka Migori e kind saa 10 mar midhiambo kaachiel kod saa 2 mar otieno ka gitimo ohala mar aswekra. Thothgi uso ouru bag. Penjo osebedo mathoth malo duoko gimo nyithindogi timo ohand aswekra nyaka sechego ma onego gibed e sikul. Iyudo ka moko jonyuol gi mogolo kendo moko yudo ni owuok to dhi uso gi ouru bag e chiro. Ouru bag ni kendo eigi iyudo ka nitie moko nyaka makoto ji. Giuso ouru bag to ging'e koti ma wacho ni keto kata simbi marach. Tiyudo ka simbi no en wang' ka wang' idhi tiyudo ko onge. Koro nyithindo ma uso ouru bag dwani mondo okawnegi jukumu matek kabisa. Bedo kwago mbaka ma chien kucho nodwa bedo mang'eny to nyoto dok chien kendo sani bwana no kodwa no duogi. Mai momi adwana wach ni onego ji oriwre matek ahinya nyal leadership mar town mondo kata ka en bura to go mondo ng'i kaka inyalo duok rate mar nyithindo ma koro dwa pong'o town gi ohala mopogore opogore mondo gidog piny. Moko kuom oganda wacho ni moko kuom nyithindogi odak mana kod degi ma bende hikgi oniang'
kendo nyithindogo ema koro kawo tich mar manyo chiemo. Iyudo ka samoro nyathi odak gi damare kako nyalo yudo yor chiemo onge. Koro koneno dayo samoro yudo mana matin to en kata morwak go kata nanga kata monyalo nyiewo kata gik midwaro e skul. Iyudo ka chune ni mondo ka odhi owaro uru bag oyud matin kendo inyalo yudo ka moko nyiewo nyaka chiemo gidhi go de utegi. Koro iyudo ka kuonde moko gin chan. En thuolo mondo jonyuol mondo kaw nyithindo ni dhi uso gik moko kata kore ka jonyuol do kaw advantage ni nyithindo lokre mone udi tiyo. Gima chalo kamano ka yudo report machalo kamano ni jonyuol timogi ok apani jonyuol go dhi kode maber. Thoth nyithindo matimo andaso kawuok e kuonde dak manueng'o oganda nitie piny ma oting'o Ruba, Pand Pieri kaachiel kod moko e kaunti ma Migori. Iyudo ka nyithindo odonjo nyaka ohala mag wuotho gi bege, moko oting'o machunga, moko tiyo tije mopogore opogore. Kikaw advantage ni ma is a slum area. Yes, it is a slum area partly. Tok dang' wayie ni koro nyithindo dhi timo gik moko oko mok beyo nikech it is a slum area. No, mano ok nyalre. Nueng'o mapiny osetudi kod kwan mamalo mag nyithindo ma indike tije e kaunti ma Migori. Kako machielo, jotend loch nanga bende koro wacho ni moko kuom nyithindo indike tije nikech jonyuolgi oserem timo tijegi. Iyudo ka parents mang'eny ok okawo responsibility magi kaka jonyuol mondo gitim gima owinjore. Janyuol kowuok gokinyi en owuok ok ong'e nyathina ni kanye. Nondo yango ni nitie familia mathoth e kaunti ma Migori ma jomadongo osewito ngimagi kendo nyithindo ema koro manyo yorego mag dak ma oting'o mano mar manyo gago. Maya suchino moko kuom nyithindo mondo koro we sikul kendo donjo tijego ma oting'o mano mag kunyo mula, kunyo kuoyo, tije mag puodho, lupo kaachiel kod mamoko. Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori en e gweng' ma Kapo e kaunti ma Turkana, jopuonjre osebedo kaonge kod klas mag ECD kendo kuom kinde malach gisebedo ka gitiyo kod yien moro e tayo chenro mag somo. Skundi ma osebed ketayo kod jopuonje mane ochiwore kor luoro nitie ni ok bi dhi nyime bang' yien no ne lwar kendo weyogi maonge kar jot. Cynthia Onyango nigi mathoth. Ma e kaka chal en e sikund Nasar ma Kapo manitie e Kuresoi e kar chung' od bura ma Turkana ma Milambo. Japuonjni temo miyo jopuonjre peny mar giko tam mar 2 ka jopuonjre ndiko e lowo kuom koso buge kod kalam. Dweche 7 mokalo ne omenyo midhiero makama, to kata kamano onge lokruok moro amora ma osebedo e mar konyo sikundni. Watoto wetu wanahangaika kupata chakula na maji tena pia na blackboard. Hakuna blackboard yenye tunafundishia watoto na machokas. E kinde magi duto, japuonjni mane ochiwore kendo ne ochopo e klas 2 kende lero ni midhiero maduong' en ni yien ni ne miyo jopuonjre tipo kendo koro sani lwar ne piny nyiso ni ok gibiro yudo thuolo makamano. Kaunti atusaidie darasa. Tulianza hii shule 2021. Sasa kama saa hii tuko na miaka 4 hivi. Riwruok moro mar rowere ma Kapo oriwore kendo gero kar jot makama mondo okony jopuonjre kuom kinde ma midhiero mar yamo to pod dhi e nyime. Jinsi mlivyosikia kuwa shule ambayo inapatikana karibu na Kapo iko kilomita 15 kutoka hapa hivi ambayo iko Kasuroi. Leo imetupasa sisi tuweke darasa hapa ili ndio hiyo umbali uwe na uwepesi ya hawa watoto kupata elimu, na lengo letu ni watoto wetu wapate elimu. En kwayo kendo lamo mar japuonj Elizabeth Lokale ni tam manyien sirikand kanti biro yudo ka oselosonegi kar jot mondo okony jopuonjregi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kadhi nyime ni mine madhodho nyithindo e pacho kaendi pod kali midhiero mopogore opogore mamiyo ngima nyithindo matindo tindo ok dage ngima makare. Kinde mayango juma mar dhodho nyithindo e piny mangima, mine gidwaro mondo obed kod lwasi makare kamoro amora magitie maneno ni nyithindgi oyudo chak mathuno e higgi mokwongo mar konyo kedo gi tuoche. Jafwambo marwa Efinya Kidi lero mathoth. Achiel kuom remgo en kinde mamiyo chako dhodho nyathi.
Kaluwore gi Laura Keige, ma en jalony e weche chiemo makare, kata obedo ni atamalo 89 mag mine konyore e kuonde thieth mag piny owacho, atamalo 60 kende ema chako dhodho nyithindo e saa mokwongo mar konyruok kaka dwarore. Say the early initiation of breastfeeding is a big gap because we have about 89% of our mothers delivering in the healthcare systems. And yet, even when they deliver in the healthcare systems, only about 60% of them start breastfeeding within the first hour of birth, which is a requirement that we give because of the many value add in breastfeeding and the early initiation of breastfeeding for the children. So there is need for us to ensure that mothers delivering in health facilities also get a chance to start their babies on breast milk immediately after delivery. Kamano bende, koso chiwo ote makare ne rowere manyiri magamo iye ka saa pok oromo e wi yore mag dhodho nyithindo bende kelo chochni. Jalony wacho ni owinjo giyud puonj e wi ikruok motelo ne nyuol, puonj makare e wi seche madwarore mar dhodho nyathi, kaachiel gi chiemo makare ne nyathi makoko nyuol. Of the young girls, the teenage mothers who are so many of them in the country, sometimes they do not have the required information that they require for them to breastfeed because they got pregnant by chance or by choice, but then they didn't get someone to support them to even prepare before the delivery on how to feed their babies. So they find themselves delivering a baby, they don't know how to handle a newborn, they don't know what to do about it, but sometimes they don't get the support they require. And we say that this support should actually happen antenatally before the mother delivers. So when they don't get the support that they require before the mother delivers, then the trouble is that they have trouble with breastfeeding as soon as they deliver. Omedo ni nitie dwaro mar chiwo ote makare moloyo to ne mine manigi kute mag ayaki e kinde ma gidhodho nyithindo kendo chiwo negi kony kaluwore gi pek magikadhe kaka rem e kinde ma gidhodho nyathi. And sometimes it's about the messaging. Sometimes the population get message that confuses them on what is best for them. You see populations being told, oh, you know, if you're HIV positive, then you don't breastfeed your baby, which is wrong. Because even HIV positive mothers have a chance to breastfeed their babies. So there's need for us to send the right information to the population and to support them, give them the skill and also the technique of how to continue breastfeeding. The support within the community, you know, in the past, casually, the new mother would get support from older mothers. But does that happen in estates where people live individually? Sometimes that does not happen. So mothers struggle alone, or they have an egorge breast, they have mastitis, they have a painful breast, they have a cracked nipple, and they don't get the support that they require on a day-to-day for them to continue breastfeeding. Bende gigo mitiyogo e pidho nyithindo osemiyo nyithindo gamo tuoche mopogore opogore kaluwore gi nok mar pi e gwenge mathoth pachoka kod koso bedo gi alwora makare. Usafi pale nyumbani, unapata maboma mengi katika nchi yetu hawana maji ya kutosha, so ikifika kuosha vyombo ile kikombe kile ama vyombo vyake, unapata contamination inakuwa very high, mtoto anapata kupata infection. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka Africa for Sustainable Development Goals komakore gi mano mar Uraya Trust dhi nyime gi chenro mar tiego rowere e counties ma pachoka mar miyo gibedo gi ng'eyo wi kaka counties tayo chenro mag dongruok kod kaka giloso budget maggi. Tiegruok ma kamano bende geto miyo rowere thuolo mar bedo gi lony e weche mag telo makare kod dongruok ma ginyalo tiyogo e konyo counties ma giwuokie tayo chenro mag dongruok. Jotend riwruogno wacho ni counties moko kosebedo ka timo makare weche nywando pach jopiny ahinya to rowere chenro mag loso budget. Very good. Kent has made it clear that this is just measuring the quantity and quality of goods in some. What do you think are some of the things? Where we examine budget allocation. Gia counties are boro, gin counties mane owinjore ni ne ok otimo maber ahinya e weche mag budget. Koro watemo tiegore gi joma tindo ni to ere kaka wanyalo konyo counties wagi mondo wa create gimiluongo ni public participation, wa create lony mar jogweng, joma kaka in gi an, ere konya ni mai gima sirikal onego tim, mai gima sirikal timo, to mai gima sirikal osetimo, kata mai gima pok sirikal otimo, to mondo wang'e ni to nang'o pok gitime kama. To gimomiyo bende wang'iyo joma tindo en ni joma tindo ema namba gi sani duong' e Kenya ka king'iyo kwan mar jo Kenya kata Afrika ngima. To joma tindo gi
nigi riwruok mopogore opogore gi joma tindo wetegi. Moko kuomgi riwore gi joma tindo moko e skunde, universities kata kuonde manade. Koro ginyalo influence joma tindo wetegi mondo donjie gini, kaeto gwengewa obed gi citizen oversight. Omiya ng'eyo ni kaka budget iloso, kaka weche dhi kodoko koka budget, kaka wanyalo loso economy marwa. I'll start by first advocating more on citizen participation and youth participation from the word go. Nyakwaro mwiga kati changwen wantiere kod kidieny mar gin kanye kendo go sigana. E chenro mar gin kanyo odiochieng' kawuono manyo ni jaod bura machon ma Migori Henry John Okwanyo. John Okwanyo ne en achiel kuom jaod bura ma otiyo od bura kendo kaluwore kod tich mare. Okwanyo nochamo nyadhi e dongruok moko ka gedo mag skunde, gero apaya maduong' matudo Migori kod Tanzania, gedo mar college ma Migori e kind mamoko. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyo wasigande. John Henry Okwanyo ne en jasiasa mane omoko taya kendo liel e Migori yare higa mar 1993 nyaka higa mar 1992 kaka jaod bura. Wagelo ng'wech nyaka e kaunti ma Migori e gwenge mag Oruba kendo wayudo rwak mar bilo wach kod familia mare. Okwanyo nochako sombe Nyamome kendo sudo nyaka Kisumu mar somo bedo laktar. Mzee no the Nyamome Primary School, kuwok Nyamome Primary School o the Kisii Government School in Kisii Government School. Kuwok to the medical school in Nairobi. Matinde jiluongo ni medical training center. Chon en medical school. Koro notimo course miluongo ni radiography. Okwanyo nochako tije kaka jachuo sindan kure. Koro koa kanyo to odhi otiyo King George Hospital, ma koro iluongo ni Kenyatta Hospital, en King George, ka chako dhi Nyanza General Hospital. Okwanyo nodirore siasa kondelo manie Karaya kendo yudho kom mar alensi mar South Nyanza mangima. Mane manoweyo tich mar sirikal, koro dhi obedo kansila. En kansila mar Nyanza, South Nyanza mangima, en kansila. Mane monochake siasa. Koro gik 1963 to koro odhi e bunge. John Henry Okwanyo nonyodho higni 20 duto kaka jaod bura chakre higa mar 1993. From 1963 obedo mbunge mpaka 1992. Lakini samoro no obedo oko, owuok oko, obedo oko, owuok oko, lakini obedo e bunge mar higni 20. Higni 20 ka en mbunge. Koro ko tieko, of course, obedo gi parastatals. En chairman mar parastatals mang'eny kapok no Nyasaye okawe. But otherwise, skunde manochako, mostly second schools mang'eny nochako. That time, gibiluongo ni Rurii constituency ne mare, South Kadembe ne mare, to gi Suna te. Sani gin constituencies ang'wen. To chani ne gin kendgi dire no, mane ntiere to ne gionge pesa mar CDF ni, mane ne gionge. Koro notiyo mana gi msara, emochako go skunde, nochako second schools 7. Okwanyo ne jakanu mondiek kendo koyo mag jok makwedo sirikal ne ok chame. Ndalo na nene kanu, en ok obedo position, nene kanu mene tawala chieng' no. Okwanyo ne wilo mana lembe piny owacho kaka jatend migepe. Koro en obedo minister mar commerce. Kapok obedo commerce, kane Tom Mboya notho, ng'ino obedo assistant minister mar foreign affairs matin. Ema bang'e koro wuok e parliament kendo chako dok 74. Bang'e ndalo Moi koro obedo minister mar commerce, obedo minister mar energy, obedo minister mar regional development, ochako obedo minister mar water.
manene ni jicha area karibu tema ne Sunaka gi Kanyamkago no make sure ne no keto ni ntiere stima kata nyaka sani to gi barabara bende lam madhi Sirare no ndalo manene parliament no sukuma mag nyaka olos chon 1971 ne wachako neno lam iloso. Okwanyo nolombo Mwai Kibaki mondo gigero osiptal maduong' ma Migori level 4 masani konyo ji e kaunti ma Migori. Notimo gik mang'eny kata mag health go nofuato lia gini ng'ane 1974 ka ng'ane ne minister mar health Kibaki nobiro ka mo upgrade hospital ma Migori ni ndalo no 1974 health centers hospitals manitiere area ni yote kaeto gima kori luongo ni Rongo University machani luongo ni Moi Institute of Technology en mno chako motimo arambe mo make sure ni obedo institute koro bang'e no emobedo Rongo University sani. Min ode Leonora Onyango kono ni welo ne pongo dalane kendo ne poto to kendo ne gia ka gidolo kumbo. Gibiro mang'eny kabisa. Okinyi sa 11 gisechako donjo. Moko donjo tieno. Moko winjo mana wer ka mwalo. Jolejo. Ji dabal. To nwatemo rwako gi maber. Wachone kata jotelo moko wuor Kanyang'au. E dalane ne en jalno mohero welo. No be no jachiwo. Kata jodongo nomiyo lewni. Lepe oyiero negi. Omiyogi. Nohero ji kabisa. Jomoko kwae fees mag nyithindo. Be naneno kochiwo. Kone otiyo, ng'ato kodhi ire, oro ne kony. Kata nyathi, nyalo kawo nyathi ng'ato morem, onyalo puonjo. Okwanyo ne jadongruok kendo kanise to kod sikunde ochame nyadhi. Koro tok pacho ka ne nitie tabu, ji madho kong'o. Koro nyiswa ni dwa ket kanisa tok dalawa ka. Kato wayie. Paro sikunde mang'eny mogero. Ogero kamoro ni Nyabsawa, kamachielo Kadika, Buare. Michael Biko wacho ni owadgi ne jasiasa man kod riekni mag biye e mane konye siasa. Kaka naneno ka ji campaign, gik masana naneno ka nitie pok maduong' ahinya. To ka ne gidhi campaign, sama gidhi campaign yo kadem kocha. Ket Migori ne noriwo kadem gi Kanyamkago gi Suna. To Guda ne rawo ne jaduong' Girango ka. Magi meth mesa achiel ka kwa bet, magi meth ka gigo mbaka. To Guda weyo gache ka, to gidho gach jaduong' ema gidhigo kadem. Gidhi campaign, noken siasa ma ng'ato keto mare buche moro yore. Ne gibedo forum achiel. To ng'ato chako wuoyo ne wadgi. Siasa masani ma kigoyo kamara ayany ne onge. Ne en siasa mar getruok. Ng'ato wacho, ok owuok kuom wadgi ayany, owacho ma gik modhi timo, ne ok ji dhi e campaign gi ludhe masani ne ok dhigogi. Ne en siasa mar mor. Ka giduogi kanyo gichak gibedo mesa achiel, gimadho chai kanyakla. Michael lero ni jamna to ne onge kindeno mane oganda riedone makmana ni ji ne lore wach. Kinde chang'in mokwongo ne gin mago Guda ji ariyo. Ka siasa chako ne onge siasa nok gichung' ji mang'eny. Ne gichung' mago Guda ji ariyo. Koro ka gichung' to gi campaign, to wach mar gik matindi pogo sani kia ji otedo laini pogo pesa nok ane ka nitie. Nana ka en mana wach ma iwacho awacha gi dhok, to ng'ato lomna wadgi gi dhoge. To ok ni kia ng'ato ng'iyo ji gone kura. Koro sama ne osegone ng'ato kura ma ng'ato dhi. Eka onyalo gone ji erokamano. Ji gimoloso e dalane oluongo ji biro to chiemo. Ji ogone ji erokamano. Wan Okwanyo John ne konyo gimoro amora. Kati onge ot, kati onge nanga mirwako. Okelo gimoro amora.
Maragonde ne biro ka, en ohero ng'ata ng'ata kobiro chieng' mobiro moa Nairobi, kochik ni Jowiga biro kod Jowiga to kod jo Bondo. Mano to Wakwera kod Wasimbeti ne biro ga. Kod Kuria ne biro, joge mita Nyakbanda. Ne gibiro ga kanini mano. Nokwongo manino oseyudo telo, jodongo emano chakogo. Familia ne wacho ni kata doko ni ne okedo kamano. Onge kamo chake nyinge kaka yor dhiale. Anyalo wacho ni joluo gi josuba. Ogi par jok manosetiyo matek. Kaka esunawa ni kata Kanyamkago, kata ngine jaduong' no tiyo ne Kanyamkago. Notiyo ne gine Kadem. To onge gimoro mane gi nyinge. Sani. Onge. Wan kaka familia nwagolo eka 2 mar land. E primary school momiluongo ni Nyailinga. Koro sama ne gidwaro land, giloko nyingi Nyailinga, koro giluongo ni John Okwanyo primary. Kane wamiyo gi land, magiseyudo magi make sure ni wase transfer negi, gigolo nying from John Okwanyo, giketo Nyailinga. Koro mano timore luwo ka gi jo suba ka. Joma chon mosetiyo madongo. Projects go oginyal keto nyinggi. Ogiketi kata mane street mora mag town maduong'. Kata John Okwanyo ogibimiyo kata secondary school onge. Ang'egi to ken mana ka en joluo piny luo ka. Nyinggi go lala mokinyal winjo. Kama ne oike Enure, olosi to pok otieki, kendo dwaro nitiere mondo sirikal ochwalie lwete mar bero kanyo. Nyakwaramogi, erokamano kuom bedo kode chenro chakruok nyaka giko. Agero ni achuti mathoth kuom Henry John Okwanyo. Jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong' war gi Joseph Mekane, kod mon mabeyo. Wan mabudo war gakel gwenda nyamora Kiswahili kiaganda. Erokamano Walter Nyambaga kuom chutowa, wacho ni chutowa kanyo kendi puonjwa makare mondo mi wang'e ng'at miluongo ni John Okwanyo. Mano thuon ka ji dhi, thuon ka ji duogo, kendo tich ang'wen mabiro biro chako miyowa sigana machielo. Tend kaunti ma Kisumu ochako ayanga chenro maketo tim tiyo gi teko chieng' atamalo 100 kaka achiel kuom ndao mar goyo okang' e rito kata kungo alwora kod rito chal mar lwasi. Chenro no chaka yanga higa mar 2020 kendo ne igeto kode kaunti adek e pacho kaka moting'o Kisumu, Nakuru kod Mombasa. Ka bende mise manondo mare ne geto sekta mar teko, wuoth kod alwora, chenro ni geto jodak ma yuto gini piny, sekta mar wuoth, kama bende joket mondo sekta mar wuoth chalo chwalo nyamburko, tuk apiko kod ndigni matiyo gi teko chieng'. E kinde ma sekta mar thieth, e kinde mamoko bende geto tiyogo gi teko chieng'. Kuonde duto mag thieth e kaunti no kaka yudwoko chien nengo teko stima mag chule kinde ka kinde. Kaunti ma Kisumu e kaunti mokwongo keto ayanga, ka kaunti ma Mombasa kod Nakuru igeno ni nie ong'ala manyime mar yango chenro no. 100% renewable energy in the electricity, transport and clean cooking sectors through the rich and abundant renewable energy resources that exist within our territory. But fortunately, people are very adaptable to these things, provided they are available at a cost they can afford. Our commitment to shift towards a more low-carbon and sustainable pathways is evident in what we've been discussing this morning. The private sector, academia and technocrats will play an important role in accelerating the realization of county goals while connecting with the needs of Kisumu residents. It's now my great honor, therefore, ladies and gentlemen, to declare this roadmap officially launched. Kawadhi Kericho ni jopur matindo manie bwo duol mochung'ne pur majan cha KTDA
Madiuto mar majan cha ikuo kilo 338 nyaka 384. Omena ma owuok kuom yuto mag jopur chai biro medore kuom bilion 134 nyaka bilion 200. Kana lose limbe mar kembe mag majan matoror Litain kod Kapsabet, jagoro migawa pur Paul Rono yango ni medruok e yuto en bang' piny owacho duoko piny osuru mambolea mano bende itiyo godo ka achiel kod keto lwasi makare. Nono bende yango ni kembe mag KTDA ne oseuso kilos maromo 51 mag majan chai mane pok ousi e chich chombo ma Mombasa. Jatelo no bende yango ni piny owacho nono yiero mag kambi matoror kama yiero ma John Chebok oseyudo akweda. We have seen a lot of progress in the tea sector. We were able to increase the earning from 138 billion Kenya shilling per year to close to 200 billion Kenya shilling per year. And it's all largely because of increase in tea production. Last year, the volume of tea increased from 535 million kilos to close to 580 million kilos of tea. And the tea farmers were able to witness an increase in their production, in their bonuses. At the same time, we are looking forward to a better earning this year for our tea farmers. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Atuchwa nyoko ka. Idwa take advantage of baba wa. Baba ni kata gisimo abo gocho nego. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil. Ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akweni mondo ini woge od lisani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timarus. Kata kamano joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tono joma richo ka? An awinjo kan giwich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Teacher Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor jekoro mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Okange gimoro ta winjo. Rumba ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. A local instrumental. Wawachoni kete manaka.
tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Samuel Gathimba ne orem tieko e kidieny mar jogo mayudo medal e piem mar reto kilomita 20 piem mano bagi okinyi ma kawuono Olympics madhi nyime e boma ma Paris piny France. Gathimba mane yudo thuolo mar piem kendo Olympics tok ne dong'o ok e piem mag Tokyo yango pap makier kod dundo mag kuonde piem kaka achiel kuom ohinga mano ga yudo loch kata medal e piem go. Bende oywago speed mamalo mane jogo ma piem ne oketo e retono. Kulingana na pace vile ilikuwa inainuliwa. Nikafika mahali nikahang. Nikajua kwanza nitakaa na pace ambayo itaniweza kumaliza sababu imeinuka sana na kulingana na course vyenye nilikuwa nahisi kwa mwili yangu. Jalup jakom ma Murang'a Seals Hussein Mohamed okwayo duol mochung'ne adhula e piny mangima FIFA kod piny owacho mar Kenya mondo oyang kamati mabiro tayo chenro mag duol mar opira e pacho ka FKF. Maintok doho ne golo chik magayo tend FKF cholo chenro moro amora e lo riwruogno motelo winjo burano tarik 7 higani. Kenya's hosting rights of the African Nations Championships CHAN and Africa Cup of Nations AFCON 2027 are in serious jeopardy as Kenya will be suspended by FIFA for not complying with directives of meeting the deadline for conducting elections. As a country, we know when the general elections are held, isn't it? That date is fixed, correct? We know when the general election will be held. Why is it so difficult to have the same thing with Football Federation and elections or with our elections when it comes to FKF? It should be the same thing. We should know that by a certain date, by a certain time, we are going to the polls and we will have new people in office. Nyakora mogero kamano kum ketera Mogi TV chenro maro imore chakruok nyaka gi kwanti kod jogo mane no mopogore. Kar kamano Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church Ramogi TV keto jo Kenya ler ma owinjore. Wan waikore ne sidha yanga Archbishop marwa Shem Agao tarik 17 dwe manyien na ki secondary gwenge mag Nyakache. Kamano Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church Architect Shiraku Akelo Nyakware Nyapi Marka Dogo Kabondo Suri School wacho neno imoreyo makare gima wuoro en ni to jotelo gi pesa kara medore mana mapiyo kama mago milion modhuro magiloso dwe kadwero. Kamano architect maluongo ni Shiraku Akelo Nyakware Nyapi ka intere Kadongo Kabondo Suri School. Kamano kuom keto kaendi kawile Mike Bedengisano Chieng Manuel ne yo makare amor ka okelo weche manyien na kiani ka ona ngomo timore ang na ler nero. Kamano kawile Mike kuom ote machal. Kamano Nyakwaro Mgajwanga. Kamano kuom bedo kodwe chakruok nyaka giko watimo mos kit duol mane nitie doche ma kawuono kalore kod mago mok nyal geng mar denda dhano. Nyinga Ochingi Manuel jaloko maro nen Belinda Adhiambo. Ubed gi otieno mokwe.